weche gi ok tieki gina weche malal kamano. Koro onego ka ne wanyalo riwore to riwruok gi be nyalo kata loso chenro moko kata gi lawyers mondo konywa tero weche gi kata e court mondo weche machalo kaka neko lal iwinjo ni jandiko lal jandiko negi moro ma ok onyicho negi kama iluongo ni Sharif gik pa kamago gashof niluonge ne mano ja Pakistan mano yes. Ka otim gik makamago to kwaluo to yot mondo ng'at machielo chako tim makosa bilano nikech onge kuma ibotere tema kelo impunity miwacho theme makawuono en tieko impunity tieko gik moko mitimo ga chaya gi nuoyo gi thuon gi wang' tekoni mane kama shida nitiere kwanyalo toye to biro konyowa to eno wan gi wawegi kaka jofwambo ma kwa riwore kanyakla to wanyalo kada mana tieko midhiero makamago onge hepo nyaka wariwre kinyal timo gino kendi nyaka wariwre eka wanyalo toyo wang' teko ma ji timo godo gik maricho ne jondiko gi Linet Semo